No kosebedo gi kwe, Sudan osebedo gi problem mang'eny. Gima jogo laro, ok en kata mana telo, jogo laro mo. Mo ne nitie gi weche mathoth. En gima ne Nyasaye okelo mose konyo. Lakini moko ma ok ogine, ma ok disciplined ahinya be yudo ka bunde koro donjie. Magi gik moko nego wa encourage. Emomiyo example ma Sudan ne nyalo miyowa. Ni jatendwa ni mondo dog piny mondo wuog opposition. Magi gik moko ma tok teko kelo. Ni ok anyal loso gi jogo kiotimore nade. Magi gin mana jo Kenya. Onego wabed joma bolore ma ka ng'ato res gimoro ni bwana. Problem moro nitie. Walose gini. To kiwach ni an noseyiera. Nikech jopiny manoyieri gi be jopiny manogono opposition kura. Emomiyo example mwanyalo yudo ka. Ni dialogue ni en gimoro maduong' ahinya. To ok inyal wacho ni dialogue nyaka ber mana yorene. Dialogue nyalo bedo yo moro amora. Wanyalo romo madh kahawa to walosi to gik mang'eny iloso mabeyo. Go mbaka ni loso gik mathoth. Iyudo ka koro ji nego sane, ji biro tho 600 moko 1000 ing'eni gik mok beyo. Koro mondo walan uru ing'eni gik mag osetimore to koro wan kaka jo Kenya onego wapuonje ni wan bende ok wabor ahinya gi gigi nyalo timore kata mana Kenya ka. Onego wamed uru lamo Nyasaye, wabed uru joma ber. Democracy be kwa wacho ni wa practice democracy madier, ok democracy maseche moko pali kete buo mesa to ka kotundo tieno tisewuodhe.